Achiedh nade maduong' limbo e sekta mar thieth ahinya to e kaunti ma Nairobi kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth mosebedo ka chieno sekta no duto e pacho kaendi. Lakteche bwo riwruok mar KMPDU sani koro ng'anyo margi hawo dwe achiel. Riwruok machielo mar jochiw thieth miluongo ni KUKO osebedo kod ng'anyo chakre tarik 23 dwe mokalo ka jolony mag laboratory bende no ochomo ng'anyo. Simpros Okinda miwa ler. Sekta mar thieth ok en wendo ne ng'anyo ma kinde ka kinde. En wich bar maduong' mosekelo achiedh nade ok ne jotich kende, to nyaka ngima jotuo mamanyo thieth e ute thieth mag sirikal. Riwruok mar lakteche KMPDU bade ma Nairobi manochako ng'anyo margi tarik 18 dwe mokalo kendo pod nie ng'anyo nyaka kawuono, koro dwaro mondo riem jokanye migawo mar thieth Nairobi magiwacho ni oserem winjo ywakgi. Governor, yani salary, mshahara. We have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us. Insurance, comprehensive insurance cover and salaries. As we speak now, even the clinical officers are on strike. The other cadres are actually joining tomorrow, telling you that how health is not working in Nairobi. Yani wamengangana lazima iwork but imekata kabisa. It's not working at all. Hotel iko jagoro margi Laktar Malindi Chao. Lakteche go ywak ni sirikal kaunti ma Nairobi ok dew ngima ma jochiw thieth kod jotuo. So all we are saying that wananchi wa Nairobi mjue hakuna madaktari hospitali. Na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. So please, we kindly request you to seek medical care somewhere else in these other facilities and around the county. Because for sure it's going to get worse. Mabiro ikine riwruok mar KUKO ma jong'anyo matene bende koro chomo tieko dwe achiel nyaka ne gichak ng'anyo margi tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo. That the CS continues to refuse to sign the CBA for clinical officers, even though the Treasury, the SRC, and any other constitutional body that is supposed to approve has already approved. So there is no any plausible reason as to why the CS continues to contravene the rights of clinical officers, and that is why we are saying that what is portraying is negligence and impunity. KUKO koro seyo jatend migawo mar thieth Aden Duale kuom thiro chenro mandiko jochiw thieth e bwo UHC yo mongirore ka riwruok mar governors mede gi gwere godo kuom rem keto winjruok makare kod sirikal mamalo. We are here because again the CS even made it very clear that he doesn't want to sign a CBA for few people. He doesn't want to sign a CBA for few people that he has negotiated for since 8 years ago. Did he know that he was negotiating a CBA for 150 people? And that is very clear, that it is an admission of a system that has failed. We have a council of governors again on the other part that do not want to respond or even implement court orders. But still we continue enjoying our space in the offices. Watch mausirko jakom mariwruok mar Kunamlo mano Nicholas Odipo mariwruoge bende onego chak ng'anyo e bwo ndalo 2 mabiro. Issues to do with policies are functions of the national government. And it is high time the county governments, the governors, the council of governors realize that they are taking this country to the wrong direction by pronouncing on things that are illegal. They love to follow the law. CBA is a policy document. Simpros Okinda, Ramogi TV.